Oyore kendo machiegni nyakoro Ramogi jwango kinyi makawuono e chenro mar mbaka romo tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2023 ma e chakruok mar dwe mar 9. Arwaki ni machiegni ni mare ng'uono ma Nyasaye omiyo wantiere karka wacho ni ka ichopo karka mana kaka neno Januar tek neno dwe mar 9 nitie jok mago moto kochopo en mor marono chopo karka kendo okwayo ni hawi makare ka wachako dwe mar 9. Ichewo yo machalo nade kiri kod Ramogi TV e kidieny mogik mano ma chenro mar mbaka romo. Arwaki ni machiegni ni mar odiochieng' makawuono watwak kod rowere kendo winjo duond rowere kotenore kod lokruok mano mar kor lwasi. Kata mano kotenore kod romo madhi bedo kachakore romo mar galamoro mano makelo pinje mag Afrika kanya chiel mondo mi wane ni ere kaka inyalo ked kod lokruok mano mar kor lwasi kachiel koda ka keto mise motegno mar no chopo kare. Romo midhi bag bor Nairobi kae mane ka romo mano mar KICC e kind kuonde romo mamoko madhi bedo kachakore chieng' wuok tich. Magi duto katimo ne nyakwa Ramogi jwang jotend pinje maromo kacha 12 dhi yuoro e romo machalo kamano bore Nairobi kae ka jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo kacha kaka en ng'at makoro rwako welo kata jatelo marwako welo nikech wang'eni en jakom ma ochung' ne komiti no mano mar rango chal mar kor lwasi e Afrika mano ka okalo riwruok mag pinje Afrika mano mar AU. Gigi duto bende katimo ne nyakwa Ramogi jwang jokanyo kata jogo madhi yuoro romo machalo kamae oheo 30,000 tiende nang'o mago jogo ma oseyudo puoth makende. Mae tok madhi bedo kawuono warang'ane ni kaka Afrika kaka jo Kenya rowere duondwa gin mage ka otenore kod lokruok mar kor lwasi to twak masani dhi nyime omenda ma ichwalo mag dongruok kuonde mopogore opogore ma kale achiedh nade mabiro kod lokruok mar kor lwasi mago kod mathoth wadhi bedo kacha ka walose sani nyakorom kata sabich maro nyango machiegni chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango mana kamano nyakwa Ramogi jong mana kaka isewinjo ka Cleophas olero kanyo mane twak mabende wadwa bedo godo kinyi makawuono mano Africa Climate Summit mabende chakore ayanga chieng' wuok tich tarik 4 dwe mar 9 higani kendo biro dhi mbele nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani mano buore Nairobi ka. Romo makamano biro kelo jokanyo mopogore opogore mabende gin joked ne ratiro mar aluora jogo mabende nitiere ong'ala manyime mar neno ni lokruok mar kod lwasi ni to inyalo konye yo machalo nade mar mondo mi wan kaka jo Afrika kik wahinyre ahinya. Wang'eyo ni pinje mag wagunda e kama bende onge nitiere lokruok mar kor lwasi marach ahinya kata kamano wan kaka jo Afrika wathoro hinyore omenda michwalo kacha nyalo konyowa kaka jo Afrika e yo machalo nade. Mane momiyo odiochieng' makawuono wabago twak kod rowere mabende wantiere godo e studio ka mondo wang'e ni to rowere kata rawere in kaka rawera ting' mari en mane e wechegi mag lokruok mar kor lwasi. Twak makamae kata mbaka makamae wabro goyo kochakore sani nyaka ngomol kanyo sabich maro nyango bed kodwa nyaka giko kendo machiegni nyinga Joyce Oduor. Joyce iwacho ne kata kinde magi duto timore nitiere gik mathoth ahinya mosebedo kae to bende wanyama na penjo mana ka wachako twak ayango odiochieng' makon lokruok mar kor lwasi ni ten ang'o kotenore kod welo mabende wan go e studio sani nyakwa Ramogi jong penjre ni twak makama yo machalo nade yudwa achiel kachiel e mbuiwa mago mag Facebook X wantiere live kata bende YouTube wantiere live yudwa kata achiel kachiel kae to bang'e ang' ikonwa pachi kotenore kod twak wan go kawuono duond rowere kotenore kod lokruoge maga mano kor lwasi ka okinyi maka nyakwa Ramogi jong wantiere ka kod yawuot luo kod nyionagi mabende wada twak go achiel kachiel gikonwa ni gin to lokruok mar kor lwasi e wang'gi to en mane gin ginene e yo machalo nade okinyi makawuono Joyce wan gi welo wantiere kod welo mathoth e studio kae wantiere kod welo abich e studio marwa Nairobi kae wantiere kod wendo achiel mabende biro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom kowuok e pinyno mar India. Wachak kod rwako welo wantiere studio ka Cleophas kamano Joyce to nyakwa Ramogi jwang ero ikono ni wadhi India mondi nikech waduoge pacho ka inge gimo mbobo wacho ni wadhi India India agichiewo mbele wa koro wachak kodgi eka waduog kod kane gichiewo ne pod jomoko poko wuok kata onget welo man go ka thuthgi kata kamano ero wasechopo karka wendo mantiere studio matudre kodwa kowuok India mano Victor Okelo ma Victor Okelo bende en jal mosebedo ka kedo ne ratiro mag aluora mabende otudre kodwa achiel kachiel ka wuok India. Victor kawe thuolo ni mondi mose oganda wa bende wantiere ka twak da chako ayanga ifulrie ni Victor to wuod kanye to nyaka sani kedo kod lokruok mar kor lwasi ni okenge mantiere romo mabiro Nairobi in gi paro mane motelo ne twak mabido go kawuono. Erokamano ahinya Cleophas kod Joyce. An iluonga ni Victor Okelo
ajasa kwa bondo aya kamoro ni got winyo endara kidhi Siaya to amoso uno yaure uru koni to en sa uchiel gi daka 14 wan mbele matin gi seche 2 gi daka 30 koro an machako group moro miluongo ni We Forest International wan rowere sani wachopo rowere karibu 300 mai Kenya watemo kedo ne alwora marwa gi pidho yien waloko nyaka yugi mondo bed gima inyalo tigo e yo makare ero uru kamano kuom shoni kendo ang'eni wabo tudre malach aminga nikech ma en mana lerruok ni an ng'a. Erokamano ahinya Victor Okelo kowuok e pinyno mar India wacho kanyo yo makare ni un kaka rowere onego bed ni wantiere ong'ala manyime mar rito alwora marwa. E studio marwa nyaka Ramogi Ajwang' bende waseng'isi ni wantiere kod welo 5 odiochieng' ma kawuono anga chak kod welo ma bende obet mane bada makoni mano kora acham kora chich anga chak kodi Pauline ichiwo nado kinyi makawuono inyalo mana full rinwa ting'iso ni in kaka rawera summit ma bende chakore ayanga wuok tich mano ma juma manyien e pacho ka in kaka rawere kaweyo machalo nade. Erokamano maduong'. An iluonga ni Pauline Owiti. Achung' ne rowere innovations mabiro mag African Climate Summit. Koro wan wa organize event miluongo ni African Youth Climate Assembly machakre kawuono mabedo graced by His Excellency Dr. William Ruto. Koro summit ni wasebet kwa organize chakre Mei dwe mar 5 higani koro ne wakawe kaka opportunity mar mi youth mondo kel innovations gi mondo jok mawuok kuonde moko mag Africa obione koro mano opportunity ok no wan kende but ni yudhe mawuok Africa mondo giyud kaka gi ng'e about climate change mondo giyud kata opportunity ma kaka giyud pesa kaka gilos pesa yore mag climate change gi. Lero kanyo makare nya bende kwa dhi mbele kod twak ibiro nyiso ni ponono gin innovations kaka mage don Cleophas me jiwo rowere mar mondo mi oter kacha to baya sicheo nade machiegni twak inyalo mana full rinwa. Erokamano ahinya an Tobias Odacha wuok Kanyabala koro an ajapuonj weche mek alwora to kalore gi weche mag climate change be to kalore gi Africa Climate Summit ma timre next week chakre Monday en thuolo malong'o ahinya ne rowere mar jiwo duolgi korka kaka pek magikadhe kaka rowere kalore gi weche mek lokruok mag kor lwasi to kendo dhi miyowa chance mar jiwo solutions ama gik minyalo tim mondo at least communities gi wambe kaka jo Africa gi jo Kenya wang'e kaka wanyalo mitigate gi duoko piny weche mek lokruok mek kor lwasi gi kamano machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Lawrence inyalo mana full reno inyiswa ni into ponono weche gi mag alwora itudori godo nade? Gi kaka nyinga iluonga ni Lawrence Ochieng' mang'eny ong'eya ni Nduru koro e wach mar bura mar climate mabiro madhi riwo jodito mag Africa ma idhi tim e kar romo ma KICC ni e pacha aneno ka en gima ber kendo agoyo erokamano e ker marwa kuom manyo opportunity no mondo mi okel ne jowa mondo gika jotendwa dhi yudo thuolo maber mar kawo paro moko mabecho ahinya ahinya jotendwa kaka Jared Okelo Manyando gi Tom Odege ma janyatiki nikech kuonde go ma jowa modak kundo thoro yudo hinyruok ka koro chal mar kor lwasi dhi bedo gi lokruok ni koth mar El Nino jolony nyisowa ni biro koro jotendwa go dhi ochi kitgi maber mondo gibe gi kwaye mondo giyud thuolo mo maber ma ginyalo yudo go solution ma idhi geng' godo gik mabiro hinyo jowa kinde ma koro El Nino dhi chakore no kamano koro kipacha aneno ka en gima ber rowerewa gi youth akwayo ni mondo obi odhi kuro chakore tarik 4 nyaka tarik 6 koro gibi gidhiyo mondo gidhi gichok paro moko kae manyalo konyowa.
Erokamano ahinya Lawrence Ochieng. Onduru nitie gik mathoth kanya miwacho kar kanyo mabende dhi loso twak ma wan go odiochieng' ma kawuono. Joyce motelo ne twak kawuono nwaloso kacha weche mag omenda kata kony ma ichwalo kawuok e pinje mag jowagunda kaduogo piny koni. Iwacho ni Global North ka gisewang'o piny malo kucho. Pek biro nenore mana piny koni e Global South. Tiende nang'o Kenya ka ni Africa to Africa ka bende makoro nitie Global South. Tiende nang'o gi kinde ma gigi timore. Kenya no picha mane toki nitiere pogruok. Kama otuo gi gimoro mang'ich man kacha. Lokruok ma kama ka yude. Pinje moko biro kod yore mopogore opogore. Owach kacha weche mag innovations ma Pauline gini bende mendo luwo kar kacha. Gino okenge mage mamoko ma pod tiere kar kae. Nyakora Ramogi Juang atiri kama chielo makoro ami jowetewa thuolo bende kar kae. Martha, isebedo kacha ka ipuonjo rowere weche mopogore opogore. To ahinya okinyi ma kawuono wadani waranga ne weche gi mag climate change mabende koro santie lokruok mar kor lwasi ni kor ka kori ai kaka thuolo mondo ihulri mondo miangi kone oganda nin bende to inya kanye to kawuono twak mwan ko kae weche mag climate change en ang'o minyalo wacho mokwongo to inya madhi chako juma manyien. Erokamano ahinya. Nyinga Martha Akinyi to asetiyo kuom muda mang'eny youth empowerment. Tiende ni imanyo yore ma inyalo konyogo youth. To shida mosebet go mang'eny maduong' mosebet kwa temo loso en youth employment. Koro kian mane area matemo loso, especially sani mwadhie climate summit ni wadwa ng'eyo ni youth nyalo yudo nade opportunity mar tich. Kech en gi a lot of opportunities kuom geng'o gi kuom loso. Masani atiyo ne organization luongo ne Ngongro Children Foundation. Koro kacha deal gi alumni jomosetieko somo to gionge tich, gionge kaka ginyalo konyore. Koro watemo ng'iyo be nitiere yore moko ma ng'ato nyalo yudo go tich moko chuno ne nyaka dhi samoro university. To wasefwenyo ni nitiere yore mang'eny, especially gi tije mag lwedo. Koro ke climate change nigi a lot of climate action, climate adaptation manyalo miyo youth is a skills ginyalo be gitiyo gi skills go konyo area mar climate change, especially area mar green economy, green jobs, blue economy. Koro nitiere mang'eny ma youth nyalo change ma youth nyalo kelo. To gimonego be wang'e niya, youth en 70% mar Kenya kae. Gine joma ng'eny mogik. To gine magin gi energy, gine magin gi knowledge gi skills. Koro kwa kelo gi pamoja, to kata gik mwadhi wuoye gi te ok bi konyowa. Nikech gine monego gibed mbele. Tich kende, but biro gi policies, biro gi ideas, gi innovation ma Pauline wacho. Wate nyaka waket youth mbele. Eka wanyal loso kaka wadwaro wabed lolos piny obed kaka wadwaro, piny ma green makoni ni ok motuo. Erokamano ahinya Martha, in bende kuom lero no yo makare. Kwa lose piny motuo gi piny moloth kata piny moro mamiyo ma gik moko nyalo bedo kacha ka donge. Walose weche go mag pur. Pinje moko mantiere Afrika ka go okenge moko malach kata kama wantiere kodi. Ang' iyud thuolo mondo mi lernwa ulri mondo Nyakora Ramogi Juang twak odiochieng' ma kawuono intiere gi weche moko ma bende timo weche go mag pur. Nyalo madhi nyime mondo mi lernwa tudruok mari kod kor lwasi gi kaka romo madhi chakore juma manyien bende dhi bedo. Mokwongo apani onego gone Ramogi TV erokamano makende kuom jiwo twak makelo rowere kumoro achiel mondo giwach weche monego bed ni giwachoga. Nikech yudo nafas kod platforms machalo kama magi gik ma rowere osebedo kamanyo. Nyingi luongo ni Tabitha Ogutu, an anyagem Kagola. Kendo ani nyaka kwany mokwany gik molwar. Koro kawuono mago jok mano koyudo thuolo mar pakruok uwinjo. Owacho no pakre to. Koro kokipakori agi pakri koro kitieko kae. Akamano tabi. Weche mag alwora makare kwang'iyo achiel kuom the SDGs kata gik moko 17 mane ka riwruok mag pinje mag piny mangima no kelo. To achiel kuom gi mane SDG number kata
gik manonego bed ni pinje mag moriwre e UN kata under UN nego bed ni timo nen mitigation kata weche malure gi kor lwasi mag climate action. Tiyudo ni pinje te kata these nations, African nations, kata pinje mamoko mag milambo ka gitemo ng'iyo ni what are some of the policy frameworks kata atua magi mwanyalo kao as countries, individual countries, mondo wango atua e weche mag loko makor lwasi mondo wakony jowa mondo wajiw wabed gi lwasi makare. To Kenya osebedo katiyo matek apani onego mondo wami pongezi President Marwa kuom waneno ka olive the top kata obedo jatelo mawacho to timo kendo sani kwa weche mag kor lwasi twaneno kaka yudhe okel kendo omigi atua mambele kendo no wacho even the former president no wacho Uhuru Kenyatta no wacho ni every youth mabro take part in the climate action. Kato bedo mana ni pidho yien obed timano to ntiere special award. Iyudo ni weche ma concern climate kata kor lwasi ok nyal wach kata ok nyal tim ka yudhe ok oket kata ok osir kata ok omi opportunity mondo to nyaka sani nyalo mana nyiso ni kaluwore kod climate summit mabende chakore ayanga juma manyien mano ko chakore tarik 4 bende rowere nitiere kod lwasi gintiere kod lwasi mane kata chance mane mar bede achiel kacha mar mondo miki twake wechego mag lokruok mar kor lwasi to rowere bende ko gibede mesa makamano. Statistics wacho ni 50% mar the total world population en youth. Mano nyiso ni Kenya ka kwa biro 50% mar population maybe 50 plus en youth. Statistics no be wacho ni by 2030 the total world population bro bedo ko increase to 57% youthful population. Nyiso ni effects mag climate bro affect mostly the youth progressively nikech gine magino irogi sani kwa dhi mbele boy in population bo bedo nongo the youth emo miyo kwa weche mag kor lwasi to youth nyaka to winji kendo migi opportunities emo miyo na winjo kwa weche mag innovation for example we can only kata wanyalo mana bedo gi innovative ideas manyalo konyo kendo nyalo mitigate climatic effects ma kuom youth nikech kaka wacho pile you don't need samoro I think tarik 12 August dweni ni wa celebrate International Youth Day. So our focus nentiere on the green skill job for the youth. Koro you don't need Tabitha, ada ni mahe kanyo. Mondo mi kinde mang intiere kar kanyo kanga waduogo. Mondo mwane ane chenro mopogore. Wacho ne wachake to bede wadhi kode ng'wech ahinya. Microphone mari no dano los ni gesani. Mondo mi japinyo tude kodi moro makare. Mondo mi sani amwaranga ne paro machielo ma pontiere kar kae. Kang wadhi nyime san wadhi ane wachak gi Victor Okelo. Victor Okelo kamiti kacha piny Marinda embende ango konwa mathoth mantiere this. Kapok wadhi Victor ken waduogi Pauline kon. Pauline bende onyisowa ni yudhe nyaka sani ujiwo yudhe mar mondo mi kata rawere mar mondo mi uwuog oko tim innovations mopogore opogore manyalo konyo weche gi mag climate change. Gin innovations kaka mage to bende yudhe kata rawere giwegi bende gisewuok oko to gin thuolo mar chako timo innovations makamago. Kalure gi innovations mane wa request ne wa request innovation kalure gi themes mag African Climate Summit to ne wayudo more than 100 innovations to kuma 100 innovations gi moko ne gini agriculture innovative ideas mani agriculture moko ne thothne ne gini energy renewable energy moko ne gini renewable energy mostly ne gin solar briquettes kod nini moko malure gi themes modongo but koro a beach ne wayiero a beach mondo oteri the main SES gidhi compete mondo giyud $1 million koro mano lure gi kaka iniji tetaya mbele kuro to ntie kendo ma wami award mar $5,000 mano to mwayiero waneno gini wanyalo replicate kata my an idea ma ng'ato ngo
to ber inyalo konye iyo makama mano wami $5,000 ni diteme idea ni ma in goni to nitie kata other opportunities kaka donor speed dating ma wan go be magin na mag yudhe ana chungni kor yudhe koro donor speed dating ni be ingisin ngani en interested i gima chal kamae tibe in gi idea kata innovation ni ben ni i sector ni koro ibe ijitetea kuro ingise mondo one ka onyalo konyi kata kaka unyalo dhi mbele koro imano konyruok ok en mana mar pesa kende nitie konyruok mag mentorship nitie jok madwa mana mentorship nitie jok madwa mana skills gin gik mopogre koro summit ni wan gi broad opportunities mag yudhe madhi konyogi in either innovation gimora mora magitimo to innovations gite lure gi themes mag African Climate Summit. Mana kaka lere kanyo yo makari intiere chenro mopogore madonjo kendo wigi duto en penjo maduong' ni ojende manoro kwayo innovations machalo kamago gin gik mage mantiere kar kanyo kama chielo Tobias nitiere chenro makoro sani walose mar lokruok mar kor lwasi bende ojende ong'eyo ni lokruok mar kor lwasi ni to en ang'o nikech kinde molose sani yero ji dhi e summit ji dhi e rombe mopogore ojende dhi bedo kumoro bende pano ojende ma pachoka in kaka japuonj mapuonjo rowere e weche mag lokruok mar kor lwasi kaachiel koda moko bende mag rito lee nikech mondo mi lwasi obed makare lee bende nyaka dag e yo makare kaachiel koda mwandu mamoko mapod ntiere bo piny kae gigo mantiere ojende bende ong'eyo weche mag lokruok mar kor lwasi kit puonjo ma ipuonjo koro anyalo wacho ni ojende bet ong'eyo but pod wamedo puonjo ji kalore koka weche mek alwora gi lokruok mosebet katimre e higni mokadho ng'enyne e puonj mondo ojende ong'e wechegi maber watiyoga gi jomadongo be samoro wawuoyo jomadongo go gikonwa ni ndalo machon lwasi ne chal nade to kata ka en kalure gi korka weche mek koth korka weche mek kata drought gi kalure gi kaka koth ne chwe like nitie seasons mane ong'e ni ma ndalo pith ma ndalo keyo koro seche moko watiyo gi jogo mondo at least okony jogi history kaka ne chal to kata ojende gi gimbe gineno kech bien ni lokruok mar kor lwasi en gima samoro inyalo wacho ng'ato kiaye lakini kalure gik moneno kikone niya in chakre ne nyuoli seche moko ka opogre El Nino mane timre 99 chien kuneko 97 ang'o kendo ma iseneno drought moro aina ni ang'o kendo miseneno jamni kech yudo ka ji mang'eny rowere moko osewito jamni mekgi rowere moko oseneno kaka floods timre kech bien ni wan Kenya kata Africa the global south yudo ka effects mek climate change gi hinyo ji ahinya ipo ka seche moko higa mokadho kata nyaka January higani noneno kaka piny notwo kata Nairobi ka nyaka lee notho nyaka jamni be notho koro wamedo puonjo ji wamedo manyo yore mayot mek puonjo sana rowere kaka ginyalo ng'eyo weche alwora margi koro watiyo gi seche moko kaka gisani e Africa Climate Summit nitie game moro ma kamwatie kaka anatiyo Tony Wild Foundation nitie game iluongo ni Nexus Dicey en gima game matang'o ne individual responsibility towards mitigating climate change watang'o ni gik makelo mamedo climate change kasto gi gima in owuon kaka ojana inyalo timo obed pidho yien obed at least activism kech iyudo ka alwora en gik mang'eny chakre Indian Ocean Lake Victoria like the wetlands our forests kata grasslands be ecosystem mopogre iyudo ka gigi kopo ritgi kech iyudo ka gik makos ahinya climate change and degradation ketho alwora mar kumantie kata ka en pollution ma iyudo ka timre ahinya global north iyudo ka gine ma kuchocho gi pollute ahinya environment kasto effects go biro nwa koni koro wan koni ang'o mwanyalo timo as an individual and also as a community as well. Koro mane puonj ma uchwalo ne ojende. To bende nyalo ng'isowa ni puonj makamano thothne kata usepuonjo ojende adi to bende gisebedo ka ging'iyo alwora makare mar mondo mi lokruok mar kor lwasi kik inyo ahinya. Koro ng'enyne to wajatiyo gi ojende matindo mapod nitie skul iyudo ka seche moko primary kata university students bewe koro ng'eny to wase foka kwano gi ahinya lakini gin thousands wasepuonjo koro
wapuonjo gi mondo gimbe at the community level, local community, ojana ni ang'o minyalo timo e alwora mari, dala ukanye kota within your school environment. Koro ahinya to aneno ko ojende very positive, gitemo timo gik ma ginyalo. Opportunities ma seche moko yudo ka moko pok ong'eyo opportunities aina climate summit matimre ni. Yudo ka nitie seche moko ojende moko mantie pinje maoko Afrika ka kata pinje maoko obire gini. To yudo ka seche moko ojende ma Kenya ma nyalo bet kata ni en gi tree nursery ne moro kata dho wang'ayo kumoro ama dala gi. Tiyudo ka embo temo timo matin monyalo, lakini yudo ka seche moko nok ong'eyo ahinya. Nang'o un kata une jopuonj Watemo kendo at least anyalo wacho ni ojende mang'eny sani eki biro kendo attend gigi. Chon gigi nok wayud thuolo mar attend gi, lakini gi sani tanyalo wacho ni ojende mang'eny ma Kenya nitie climate conversations gi. Aya, mano twak madhi nyime Joyce weche gi mag lokruok mar alwora. To gima nolose mar omenda ochalo yo machalo nade. Gima chielo mantiere bang'e sani wadhi e piny India mondo watudre kod Victor Okello. Victor Okello oseyudo mich mopogore opogore, mano ka otenore kod chak mare mano mar riwruok mag ojende ma osebedo kacha chaka konyo e pidho yien kaachiel koda ka bero kor lwasi. Victor, kama intiere bende ka iduogo pacho kae in gi riwruok kanyo moewo jokanyo 300 gi wiye kama gintiere kar ka. To sani walose weche mag omenda monego bed ni golo gi riwruok mar piny mangima monego bed ni rango ni ere kaka omenda gi wuok kendo chopo nyaka Global South kama Kenya bende nitiere kar ka. Kama ibed kikelo ne ratiro mag lokruok mago mag alwora kod mano mar kor lwasi. Bende paro ni en gimoro madhi bedo gi mise motegno e twak machako juma manyien mano chieng' wuok tich tarik 4 kanyo kadhi nyime nyaka giko make e kind rombe mamoko madhi bedo kar ka. Weche mag omenda ma ichwalo mondo mi okony e pinje moko mayudo achiedh nade mag lokruok mar kor lwasi. To bende Cleophas bende nyalo mana medwa ni pinje mag Afrika nyalo yuto nade makare kowuok kuom omenda ma bende ichwalo mar mondo mi okonya e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Victor. Okay, erokamano ahinya Cleophas kod Joyce. Koro wach omenda ma ichwalo sani mondo pinje mag Afrika kaka nya yudo omenda ni. Mokwongo jokanyo mag Afrika onego ng'e ni kaka gitimo application mar omenda ni. Yudo kaka nyocha ka nitie oro Kenya, ute moko yamo yalo wi mabati, mine chandre kabisa, ji nindo oko, ute moko yudo ka jomoko chandre manindo kech. Koro sirikal onego los yo makende ma irichopo ne nyaka mama man piny e gweng' piny kocha cha mondo ng'e ni onego bed nopidho yien, to yien mane monego bed nopidho kaka ker marwa nochako ni agenda ma by 2030 wapidh yien bilion 15 matiende ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni pidho yien 300. To ok nowacho ni yien mane mipidho kaka limbe mar India kae ayudo ka asewuotho e grube mag vijende makoni, ayudo ka kijende gitelo mbele ahinya kendo giyudo pesa e yore mar kedo ne alwora. To yien ma gi insist kabisa en yien ma nyachon, kaka iyudo ka sani luwo kocha ji opidho bao, gravelia, mogogo. Tiyudo ka iwinjo ka ng'ato wacho ni kipidho bao buto to yamo nyago nyaturo bao kane. Bao ok ber kipidho sani. Kaluwore gi wuotho masewuotho koni, ayudo ka ji pidho yien machon kaka iyudo kaka yago, yien tie kaka ober, yiende nitie mang'eny. To yiende gi nigi advantages mang'eny. Iyudo ka moro en kata yath, inya ti kode yiend nyaluo, yiende moko be gin matunda kaka maembe, to yiende gi nigi tipo maber, gin gi ber moingo moko. Koro anakwa mana ojende itemo timo matin, lakini iyudo ka vijende ma igweng' ok gionge gi ler makare kaka ginya timo gigi. Koro wan kaka wan rowere ma osewuok oko kaka gi jowetena man kanyo, onego bed ni wamedo jiwo kidhi e gweng'u kucha iteme timo achiel, iwuoyo gi rowere moko kata kawuono adich but ka winjo ni ado wuoyo gi jokanyanam takoni nyaka ket mana sacha mondo awuo kodgi nikech ng'ato achiel kata ariyo nyalo yudo lokruok. Kaka be nachako mana an nyathi skul podi an e mbalariany mar Yara, to nachako gini kane first year nyaka sani koro asebet gi higni 3 e campaign ni. To nayudo mana barua koya India foundation moro kane gi acknowledge gima sebedo katimo e alwora. Takwayo mana ojende yudo ka ng'ato timo finance kata accounting, onego bed ni ging'e ni ng'ato ok onego stick mana e course neni.
onya chako pidho gweno, onya chako pidho anguro, onya chako timo gimoro makelo pesa. Nikech climate change ni oduoko nyaka yuto mag jonyuolwa, nyaka wan kaka ojende. Yudo ka kijende sani jomoko tong'o yien maka mondo ochulgo school fee, mondo oyudgo kaka gichiemo. Koro yudo ka wan gi project moro Mbaga Hills. Yudo ka dani moti kabisa to onge dichuo to onge pesa, yudo kotong'o yien gokinyi mondo koro mama kaila ni ok inya make. Iwacho ni gig dongere ni a poor man cannot conserve. Koro onego puonje ni yien mage monego be opidho kaka siala kitong' achiel to obo chako medo loth. Lakini ok advocate for tree cutting. Wakwayo mana ni rowere wetewa oriwre kodwa kaka wan be ginya join website wa We Forest International, gibo yudo puonj mang'eny. Aseriwre go jende makoni mang'eny to wakelo programs mang'eny mabo konyo jothurwa. Erokamano jatelo. Aya, erokamano ahinya. Mano Victor kele lero makare to kendo mano e thuolo ma wayudo kanyo ka watwa kendo wapenji ni kama intiere kacha yude yo machalo nade. Mano lokruok mar kor lwasi bende kama intiere kar kae. Gik mathoth osewach kanya koro Ramogi Jwang to bende intiere paro ma Lawrence Ochieng tiere godo Joyce. Onduru kama intiere kendo ka iluwogi achiel kachiel. Iwacho kanyo ni jotelo nego bed ni donjo kar ka. En romo ma jotelo bende dhi chope. En ang'o minyalo kwayo jotelo kata kinde ma intiere sani? Nitie jotelo matindo, nitie jogo ma wuok e gwenge ma oro osebedo ka chando, kaunti ma Migori, gwenge ma Nyatike, kuonde ma ohula osebedo kacha ka theke. Ng'eni ng'ato ka Martha to wuok e wi god mesa Nyabondo, samoro okia weche mag ni pi daroga ji. Ting'e jogo mantiere piny Sango ni ginto pi thagogi e yo machalo nade, mago jogo mantie kaunti ma Kisumu. Lawrence, jotelo bed gi ting' machalo nade kinde ma romo gi koro chako? Ong'e maber ni gin jotend siasa, kama wang'e bende ni nitiere siasa maduong' matimore e piny mangima kotenore kod wechegi mag lokruok mar kor lwasi. Gikoro gino jo onego kaw ma serious, ok onego kawe ka gir tugo. Jolony osewuoyo manyiso ni en gima koro nyaka timre, odhi timre. Koro kae ma jotendwa dhi yudo opportunity nikech gini gima rach. Ka koth mabiro mar El Nino ni obiro gi gik mang'eny, odhi kelo malaria, kolera dhi bedo iye ka, mwandu ji mang'eny dhi kethore, cham gine dhi kethore, kasto kelo kech. To Lawrence, kiwacho ni jotelo nego kawe ma serious, onego bed ni gikawe ma serious e yo machalo nade? Wang'e ni romo ma kamae joted pinje 12 mawuok e pinje mamoko mag Afrika bende dhi yuoro e romo ma kama. Mano kopogore kod jotendwa manitiere e pacho ka. Inyalo kata wacho jatelo gweng' miwuoke ang'o monego gitim kiwacho ni onego gikawe serious? Gi jatelo manyando Jared Okel sani koro onego bed ni kik oriti ma gine dhi timre korka owuok oko ni wagolo gima kama wagolo jowa maka watero e skul. Sani monego bed ni koro ochako chon, nikech gini jatimore kata neno ka kosetimore korka gibiro. En ang'o matimore? Flood timore ga, mano ohula madaro ji. Madaro ji timore ga kano ka koth chwe. Sani oselande gina weya maka jatend gi ung'eyo. Koro sani monego bed ni ochak kaw ting' mag joge chon kapok gino chopo, mondo ng'e ni joma nitiere kama e riba nyando biro po mowuog oko kasto dhi e dry land, kodhi affect gige ji kwiri. Koro joma ni kuondgo nego bed sani ing'iyo mesas maber migole go kuondgo. Tabitha Ogutu, in gimoro midamede wiye ka, nikech koro ka nitie gik mathoth ahinya madonjo iwinjo kanyo nitie lokruoge madonjo, jotelo tim ang'o? Apani microphone nani sani tiyo maber. Otiyo makare. Adwa ni jokenya osinjo gima wacho. Koro apani osiepo ka wacho wach moriere kabisa. To ma ok en mana wach ma jotelo kata jatelo man nyando kata man kure emonego bed ni winjo. Our level of preparedness, national disaster samoro niga piny ahinya kaka a country. Tiyudo ni ndalo mang'eny koro ka gigi osetimre kwa wuok oko ni wadhi chiwo keni mogo, wadhi chiwo kony to ng'ato bodar gige te, gik moko ywe oko, ohula daro ji e miere, ohula ketho cham. To sani wawacho weche mag kech, nikech kech en achiel kuom gik mokel gi lokruok mar kor lwasi. Koro yudo ni
telo makor miere onego kaw gini gi jingo monego bedni gimiye emo wacho cha kikwarit osenyiswa ni nino biro December donge ere gimomiyo kochakore dwe mar 10 nyaka December ango makoro penjo maduong' penjo ni kata ka gidhi e conference cha summit ma dhi timre cha apari innovative ways mantiere kata manyalo joka nyadhi nana kata mana jok ma kuonde mantiere ga gi oula mariembo ji miche gi inyalo dhi somo kuchecha kata yudhe ka mondo wabed in front line ka weche mag oula go chopo kata nino chopo to wakonyor kor gwengewa kolure gi innovations flood innovations madhi bete kata cha mondo kik gigi yudwa in a way moro makoro kosetimore ka jotendo wuok ni nikech kimiya mogo kila riyo to an chamba na keto eka chiel to ulo biro bogolo oko ingeni seche mofula obiro boywero opuotha mar oduma cha atiyo gi fertilizer nitiere pi kumoro kanyo kata mokalo kumoro kanyo ma nitiere owachi ni rech nitiere ye kacha cha wacho ni life underwater mabende is one of the SDGs kwangi ahinya to with extension there's a lot of effect koro this is a climate crisis maparo ni okonogo beni wangi kamano koro paro ni is right to jotendo makor miere gibi mondo gisom kata cha gibende iwacho ni nyaka koro wasom paro donge kachen kar sumo paro apani mane gimo wacho kanyalo wacho mana matin Cleophas watch mar climate anatemo wacho seche mane microphone oda gitiyo tarika parga riyo dwe mara boro dwe mwantire nyosha wangiyo the International Youth Day to International Youth Day achiel kom gik mane wangiyo nen the green skills or the green economy kaka onyalo create employment an kangi ahinya e weche mag dongruok yudhe nyaka tokoro nikech sani gik ma wantiere go manyamiyowa tije iyudo ni idhi e school ionge tich samori bet mana dala kata donje kuo gik machal kamano iwachre UN wacho ni kaponi wanyalo mitigate climatic issues gik ma wacho mag lokruok mag lwasi to by 2030 wadhi bedo gi more creation out of the blue the green skill economy maen wache magalora makare wadhi bedo gi 8.4 million increase of jobs across the world mano ingeni sani kaka onge tije ni nyaka wabed gi alternative ways yore mopogre mar create jobs koro sani an gi madajiu rawera mora kuma intiere kaponi inyalo yudo nafas mari mondi bi a summit ni kata ni say apply bo say me accreditation bibiro kata kokinyal to luai nyamondi nge ni to yudhe mamoko mantiere within this agricultural sector kata within the green skill economy ni ginto ere gimagi timo mondo giyud tije mopogre nikech koro sani to nyaka koro wiyo bed oko kata somo kamano mondo nge ni ka UN wacho ni kata Europe mapiny mangima wacho ni green skill economy ka nyalo miyo yudhe tije 8.4 million in kaka rawera mantiere dala kata cha ntiere Ugenya kata cha ntiere Homa Bay ntiere Kanyesa in ere kaka nyalo somo paro en ang'o minyalo ng'eyo mademi tich mora kata nyalo miyo mondo I create employment out of the green skill kata wacho ni alwora makare gi the environment lero kanyo makare nyamatha korka korin kaka japuonja marawere mabende wantiere godo kae okinyi makawuono iwinjo ka Tabitha wacho kanyo ni onego beni wamanyo yore mag tieko kata mitigating climate change wang'eyo ni wacho ni kinde ka kinde rawere e jotelo makinyi matende ne thuolo mabiro mbele ponono ka climate change omiyo alwora marwa okethore onge kuma bodake wan kaka rawere onego beni wuok oko e yo machalo nade mar mondo mi gi mitigate climate change erokamano kuom temo wasewacho tie gimoro mapok wang'iyo ma kwawuoye rawere onego wang'e ne wan gi mine to wan gi vijende the male so sasa mikelo lokruok nyaka ipar ne mama paro mopogore gi wuoyi ng'ama dichuo paro mopogore koro kibiro gi solutions nyaka iwach ni for example kaka floods ginigi mama ema dhi bet affected to kikelo mama gi nyithindo matindo to kikelo solution ma kaka sani summit wakia ne mine gin ji adi to joma dichuo gin ji adi to solution ma gidhi biro go en odhi bet mar dichuo solution ma dichuo mokelo
to dwa ni ji te otim koso en gima dhako emokelo akia ki uelewa kanyo yeah koro mondo mitigation otimre nyaka wach ni mae shida ma kwa solve kamae to affect mine ahinya to onyalo bet odhi bet maber to kwa kelo ke shida ni chalo kamae to vijende ma dichuo wach ne gine magi nyalo idhe sola gi repair sola for example mama ok nyal repair sola ewi tado yeah koro an adwacho ni sasa kata kwa paro wach lokruok mitigation nyaka wapar ni mama ere solution ma mama nyalo kelo to nyalo loso area no to dichuo nyalo paro ne mane lakini kwa keto gite solution achiel kanye most of the time wa fail kaka for example program motimo kidhi training mama nigi nyithindo e dala idhi iluongo training dichuo ema dhi biro mang'eny nikech wach ne odhi tich okalo koro kati idhi wedo ne training number motimo no 90% gin dichuo koro joma mine ni kanye mine iwe yot owegi koso gibiro osepono ke gi koso yudo lendo kata kwa makama ng'enyne oonge time nikech en gi iketo time ni saa 2 nyaka saa 6 sane mama loso ne nyithindo chiemo otero nyithindo skul oduogo koro kipange iwach ni kiluongo ji seminar to dichuo nyalo biro lakini mine idhi door to door kata idhi e clinic kama gidhi e clinic cha kata chieng' sama gidhi mo nyathi skul koro iloso solution mopogore okiket solution achiel matingo jite kaka sani summit dhi bet Nairobi KICC ji adi madhi chopo KICC joma ni Nairobi lakini climate change effect ne ni kanye mang'eny dala yeah koro ketiere kaka no nyalo loso smaller summits e dala e village mwacho gintie gima chalo kamae to dhi losore KICC ma jodongo dhi bire lakini karwa kai ang'o mwanyalo timo dala kai koro an giparo na aparo ni deber ke summits gi olos gi matindo tindo e rural areas kato maduong' ni biro koro choko koro jodongo makoro wacho ni mage winjo mwase winjo e dala kucha to wakelo nu ntiere kako nyalo loso uloso wachni sani pesa mang'eny ang'ene after the summit bobet gi pesa mang'eny lakini joma dhi nyalo apply for pesa no gin still do Nairobi to Nairobi bade apply pesa ni ke gise apply pesa ni kiani gidhi time nade lakini dala kucho gima nyalo chopo en training ok pesa to mage weche omenda pole omenda mane wa loso ni koro kowuok malo to chopo una jok matimo weche go miwacho ni mag biro kod riek ni manyien innovations mi wacho ka omenda ka koro biro iwijo ka Martha wacho ni omenda gi chopo una joma Nairobi ka wacho ni pesa ni chame boma ka gima dhi pe en mana training omenda mioro mondo mi okonya ne weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kachiel kod akachiedh nade mabiro kor ka kori ka gichopo to jopiny ok nene nikech Nairobi ka to weche thoth ka mantie nyamburko mathoth moloyo nyamburko mantiere Nyatike nyamburko mathoth moloyo machung' Ahero mowuok Kisumu nyamburko mathoth ahinya moloyo machung' e gweng' ma Homa Bay town Kiridori Sofia kama gintiere kar kacha tiende nang'o in kama intiere bo Nairobi ka omenda chopo Nairobi otieko tich Nairobi ka koso dala bochope omenda chopo nyaka dala chopo dala yo machalo nade in fact innovations mane wayiero kendo jok mwa put forward ok naneno ja Nairobi gin jok innovations mawuok dala kane wachako process ni ne wachako gik miluongo ni consultations koro consultations gi ne chakre piny ma ikao patch yudhe man piny kae kasto wadhi national consultations mabe ne watimo regionally ne watimo wigario mokalo Kisumu, Isiolo, Kwale, Marsabit kod Nyeri gi Nairobi be. Koro consultations gi ne riwo jok mawuok regions kaka patch yudhe to ne wakwanyo ji according to kuma giwuok entega priorities ma wachiwo either in indigenous either ntie category ma women ma disability like ntie jok ma nyaka wa include in consultations gi koro priority be wami ji ainago ko okwa wach ni biuru Nairobi to pok wakao patch ng'ato koro consultations gi kosetimre at local level as to national level yaka koro declaration iloso at in Nairobi koro summit ni di kelo African declaration but ilonge Nairobi declaration kech ogole Nairobi but notim kita consultations gi regionally West Africa, South Africa,
regions te man Africa be Dr. local regions te man Kenya. Koro pach ji okaw igigi te. And then kirango kaka ichiwo kata mana pesa, tinde applications kuyawogi unenogi like inyiso ng'ato ni wabumi priority nke mibadhi mora onge. Mibadhi onge. Onge kata matin nikech priorities image either in indigenous katigo ki local communities nikech mage mabe jok masani biro innovations mang'eny. Also about floods, omiya paro example moro ma wan go. Innovations nini exhibition dhi mbele sani sama waloseni. Koro ka in gi badge ma ACS inyalo kalo KICC amphitheater ine exhibitions ma youth nigo sani. Inyalo follow akta African Youth Climate Assembly social medias mondi yud link mar donjo kaka ineno virtual exhibitions. Nitie exhibition miluongo ni drip flow. Koro drip flow ni en owuok Kiambu en ma o capture floods kasto nitie kaka in a way gibo release during drought. Koro en water mag floods mang'engo gi capture kasto gi release bang'e. Koro mago some of the innovations. Ber ka ng'at mano register ACS nyalo kalo KICC kata one innovations gi kata ojoinwa virtually. Ilero kanyo makara inya kalore ni yudhe mathoth sani koro sewuok oko. Matiende ni wanyalo wacho ni nyaka sani kumwachope yudhe kata rowere mathoth ong'eyo gino ma climate change en. Akadhi biro korka kori Tobias bende ina kaka japuonja mar alwora. Bende paro ni romo makamagi tok ka romo mara bende chakore chieng' wuok tich nyaka chieng' ticha mano chieng' wuok tich tarik 4 nyaka chieng' tarik 6 mano dwe manyien ni. Romo makamano ubiro bedo kod impact mane ne piny Kenya kata pinje mag Afrika tok romo ma bende biro kelo jotelo mopogore mawuok e pinje mag Afrika mar mondo mi waneni wakedo koda lokruok mar kor lwasi. Kamane ko mokwongo anyalo wacho ni wan kaka rowere ma Kenya omora ahinya ni Nairobi dho biro Nairobi ka wayudo opportunity ama thuolo mar host gima duong' kama. Gima duong' to kalore kaka orom ni biro ne Kenya ka tiende ni rowere me Kenya be yudo thuolo ama yudo more opportunities ma wa position our country globally maber mondo umiwa thuolo me communicating climate change issues. Miyo wa thuolo mar piny ng'eyo ni Kenya wabedo affected marom nade. Piny ng'eyo ni Kenya gik ma kama osebet katimore. Yudo ka Polino koni ne gidhi nyaka to the locals mostly jok midhi yudo opportunities mostly work local kuonde. Yudo ka thuolo ni miyo rowere me Kenya ama miya the Kenyan citizens as a whole chance mar wacho gik ma thago gi bak e gwenge kuonde ma gintie. Kasto miyo be ojende gi ama rowere be thuolo mar at least apply ging'e kaka gimbe ginyalo apply for opportunities make funding ma ginyalo mitigate godo gik ma thago gi. Koro kaka Lawrence be nowacho ni jotelo be dhi biro. Yudo kaka obiro Kenya ni ng'eny jotendwa ma the policy makers be dhi attend gini. Ka gi attend gini eki ka gidok e bunge gidhi come up gi policies ma be nyalo konyowa kaka jo Kenya mitigate ama be prepared for kaka wasewinjo ni El Nino ni. Nitie project moro ma anyalo wacho ahinya e Homa Bay County wa. Nitie Oloch Kemera mantie but Nyangweso ka. Waseng'e ni El Nino biro. Ineno kaka giti chomiyo kara chwanyo ma kuonde ma notuo ji puro kendo piny gine chiek maber. Gimoro aina Oloch Kemera cha waseng'e ni dak obed replicated kuonde moko ka River Nyando ama kuonde moko be kuonde motuo. Wan wa but dho nam to iyudo ka nam en kanyo lakini piny otuo sasa ma yuda kata kaka wanyalo timo irrigation mondo wambo wayude kata kayo malong'o bet matek. Koro an kaka rawera ma Kenya amora ahinya ne biro ne gini ka kech iyudo ka koro omiyowa kaka wambe kaka jopuonj weche alwora at least sama wapuonjo ji in gi tich mayot nikech iyudo ka ji mang'eny bet oseng'e ni nitie wach climate change nitie gima kama to en gima ok ni en gima tin ma seche moko nyalo puonjo ng'ato to paro ni gimi puonjono en mana gi shida gweng' kanyo, lakini ka ng'ato ng'e ni ma is a global crisis at least miyo ji kawo puonj mimieno ma serious ahinya.
Cleophas onyalo wacho ni nyaka sani rowere mwantiere godo e studio kae gin rowere mong'eyo makare lokruok mar kor lwasi kendo ageno ni jogo mabende neno achiel kachiel odiochieng' ma kawuono bende yudo puonjruok mopogore opogore. To kaka pile chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mayudore kor gwenge mar mondo mi wang'e ang'e to en ang'o matimore e counties mopogore opogore kama bende gintiere godiochieng' ma kawuono. Kana ka sani nyako Ramogi joma wadhi kawo thuolo mondo mi warang ne gik matimore e counties mopogore opogore. Wadhi achiel kachiel e county ma Kisii kama iyudo kanyo nitiere ng'anyo mano mar jochiw thieth mane nitiere bwo weche mag chiwo thieth e nengo moyueyo mawach kata ne ji te oganda duto mano UHC. Wayudo ne koro kaka giloso achiel kachiel kowuok e county ma Kisii kae to bang'e ang'o dhi nyime kod twak kama wantiere kae kod welo. And we are planning to address it. What is the problem? I mean, he's our governor, and we voted for him. Yes, and when we need to speak to him, why should we have stumbling blocks? Why should we have a curtain between us and the governor? He should come out and address these matters. And for sure, these guys, you can imagine somebody waking up in the morning, going to offer services. These guys are not able to pay even border to their jobs. These guys, remember, they stay in people's houses. They feed. They have children to take to school. They pay school fees. They have other bills to pay. But all we are getting is that we are waiting. For how long is this going to continue? For how long? We are still at work. Is there a plan perhaps to down tools? We are not intending to down tools, but all we are asking is that the governor, we want us sitting with the governor so that he is able to explain to us. Yeah, we are demanding and we need the governor so that we have a sitting with him like other counties. We saw Siaya sit with the Governor James Orengo. They ironed this out, they agreed. And that is what the conversation we want. We are not downing tools. In fact, even from here, we are straight going to go to our places, to various places of work. We are going to continue the services. But all we are saying is that we need to sit with our leaders. Even if we have maybe squabbles within the county, they need to explain to us because we live here. Why can't we have access to our governor? What is the big deal? We are no politicians. We are not fighting him. All we are asking is our right. I'm on Cheku Musiori. A lady? Nyako Ramogi jong mineno kanyo mago jochiw thieth e kaunti ma Kisii ma bende nondiki mano e bwo chenro mar sirikal mar chiwo thieth e nengone mayot ka bende nyaka sani koro gibago ng'anyo ka giywaka kotudore kod osara margi ma odeko. To mana kaka asenyisi ni e chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Migori watudre kod jafwambo marwa George Juma ka entiere kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mar chiwo thieth. Ahinya kotudore kod wechego mag chiwo chanjo mar COVID-19 kaachiel kod chanjo mamoko e kaunti ma Migori. George Juma kinyalo winja ka entiere kaunti ma Migori koni chiew nade to nyaka sani nyalo mana nyiso ni chenro makamano mabende obag kanyo kod tudore kod migawo mar thieth kotudore kod min od governor e kaunti ma Migori dhi nade. George. Erokamano wawinji makare nyaka samo wendi wantie chiro no mar dede mayudre sa no mawendo kama bende chenro ni mathieth kata mano mar chiwo pim kata chanjo bende nyaka sani koro king'iyo toka kanyo en chenro bende nyaka sani koro ikruok dhi nyime bende koro dhi chakore kinde dakika mochoko bende biro moko kuom gigo bende nyaka sani koro dhi time chenro ni en pim mar tuo na pim kaachiel kod chiwo chanjo mar tuo no mar midhusi no mar corona kata COVID-19 ka bende moko gin kaka mano mar menyo jogo ka otende ko tuo no mar kansa kod chanjo mopogore ma oting'o kata tuoche go mag adundo. En nyasi bende obagi kod piny owacho mar kaunti ma Migori ka otende kod riwruok moko ma oting'o riwruogno mar Agnes Ochilo Foundation kaachiel kod Amref ma bende gigero ne dhi miyo oganda thuolo mar ng'iyo chalgi ka otende kod tuoche mopogore to ahinya mago mok gam ma idendo kaka non communicable diseases kaachiel kod chanjo mar tuo no mar COVID-19. Antiere kod achiel kuom apisas matie piny owacho mar kaunti ma Migori bende ong'ere kod yore go mag chwalo chenro go mag thieth dendo kaka health
health promotion officer mabende wadwa twak ni twang'eni thoth oganda osebedo kapani tuono mar covid-19 oserumo en ang'o mabende omiyo koro pod wabiro kod chendoni mar koro timo chanjo mar tuono mar covid-19 adwa ni mondo ichori machiegni kama mondo koro watwak kodi matin aking'iyo kamera kacha adwa ni kuongi iyangna gi nyingi to wang'eni chendoni ang'o momiyo ubiro kod chendo machal kamae. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni James Oguk. Atie County Health Department ma Migori. Kendo adwoko erokamano no yawa mag studio kuom miwa thuolo ma kamae. Gima duong' mane watimo kawuono en ni tiere chenro mwachako gi Department mar Health koriwore gi Amref Kenya. Kasto watudore gi Mama Ochilo, Agnes Ochilo Foundation ma Migori County ma otelne gi First Lady ma Migori. Ing'eyo maber First Lady ma Migori osebedo kokawo kithor mambele mar chwalo weche mag thieth sana ni nyithindo manyiri kod jodongo. Koro odiochieng' ma kawuono watimo launching mar program mabodhi nyime makabe to chenro ni bodhi kuom muda mabor ka wabotudore kod jo Amref gi First Lady's Office ka wachoro ni jo county ma Migori weche mag thieth sana kotudore gi tuoche machalo kaka non-communicable diseases, tuoche ma mako joma dongo gi joma moko tuoche mok landre to sana wang'iyo kendo gima duong' waketo mbele chanjo mar nyithindo kod joma nyiri. Ung'e maber ni nitiere chanjo mar joma nyiri mondo geng'gi kik giyud cervical cancer. Mana achiel kuom migawo mwaketo mbele e program mwachako ni chanjo mar nyithindo matindo to kendo ok wawe chien weche mag covid. Ung'e maber ni covid-19 kanobiro to norocho chenro mang'eny. Kaka Migori County wasekawo mstari mambele kendo nyagi sani king'iyo coverage marwa kaka county wan around 55% coverage mar target mane wang'iyo. To pod ok wadok chien, pod wadhi nyime kod chanjo ji. Ung'e maber ni covid pod ok orumo. Koro gimwatimo kawuono watimo launching mar mobile clinic maboluorore e sub county swa ma mobile clinic ni obedo donated kata okele gi Amref Kenya to support mare watudore kod Health Department kod Mama Ochilo Foundation. Kwang'iyo iwuoyo tuo mar covid-19 kinde kwang'iyo higa mar 2022 mabende chal gima piny owacho ne oduoko gik mane girido kane giduoko piny matin. Ji maromo 84 nowito ngimagi gi tuoni kod ji maloyo 2,500 nogamo tuo mar corona. Nyaka sama wuoyni be nitie joma pod gamo tuoni kata mawito ngimagi momiyo wabiro kochie machal kodama. Gima duong' madwa nyiso yawa ni covid pod nitie. Ting'eni kane chanjo obedo introduced ji noyudo chanjo first dose, second dose, manyaka booster ji oyudo. Koro ing'eni covid odok chien to gima duong' ma anyalo wacho n'oganda ni chanjo ma nokel mar covid ni otiyo. Mane omiyo iyudo ka tok chako chenro mar chanjo covid kata obedo ni po nitiere to ok obed malich ahinya kaka mane nitiere mokwongo cha. Koro joma oseyudo chanjo iyudo ka kata ka covid omakogi to ok obi bedo serious kaka ne en chande. Covid to pod nitie kendo pod ji yude. To chanjo osetiyo kendo chanjo tiyo. Omiyo iyudo ka ji mang'eny sani ok ibi yudo ka ji odhi e ward ni covid to pod to ji game. Katieko kodi kinde mane covid obiro ne ji oringo koni gi koni. Ne onge kuonde miketo joma tuo, ne onge gik mag geng'ruok mag lakteche. Sama wantiere ni kapo ni tuo machal e covid nyalo biro kaka nobiro cha. Ikruok marwa kaka migawo mar thieth chalo nade? Wan kaka migawo mar thieth waikore. Ing'eni tuoche kaka piny medo dongore e kaka tuoche be medo biro. To tuoche biro nikech development ma ji donje. Koro ka covid nobiro nomiyo wapuonj moro ni kare onego bed ni waikore sa ka sa. Kendo wan kaka Migori County ka okalo ofise Mama Agnes Ochilo Foundation, office governor to gi Department mar Health waseketo chenro ma kapo ni tuo moro amoro tuch bila mane mar covid chande to chenro County Health Department oketo allocation mar emergency services to partners magwa bende watiyo kanyakla achiel ma gimoro amora madwarore monego ket e store, monego ket tayari ki health care workers magwa wabedo chonjo.
aparo ni ng'eyo ni nyaka gi sani achien ka wasebedo gi ng'ikni ni kipindupindu osebet kagowa. Nyocha wabedo gi cases ma kipindupindu dwe mar 7 kaendi kendo pod entiere. To iyudo ka ok en serious ahinya kaka yando jabet ga. Ma luwore nikech chenro ma wantiere go mar tiyo kanyakla achiel, CHVs magwa kata community health promoters, wapuonjogi, waketogi alert kendo wamiyogi commodities ma ginyalo tiyogo. Gima adwa kwayo oganda me Migori County ni wabeduru kwa ng'eyo ni tuo mar kipindupindu po nitie, to wabed alert. Kipindupindu, COVID gi tuoche mabiro matuchigi, gite ginyalo geng'o chenro mar dongruok moro amora manyalo bete. To mana kwa tiyo kanyakla achiel, nikech wan kaka health department tichwa en advice, guide kendo chiwo direction monego tim. To tija piny en luwo protocols moketigi mondo geng're kik oyud tuochegi. Koro mane mwakwayo oganda ni mondo tim, mondo kanyakla achiel wati, wayud kaka wanyalo geng'ore, mondo tuoche manyalo biro apoya nono kaka COVID nobiro chande, wayud kaka watiyo kanyakla achiel mondo wagore kodgi. Erokamano kuom ler machal kamano. Inyalo winjo mano apisa no bende chune chenrogo mag chwalo wechego mag thieth, ka bende olero ni nyaka sama wuoyi ni tuono mar COVID-19 koro pod itie, kendo oganda nyaka bed kod arita makare mar neno ni koro gigeng'o tuoni kaachiel kod tuoche moko. Pod wago kambi ka mar ng'iyo ni to chenro ni dhi chalo nade. Oganda mopogore osebedo ka molo kae mar yudo pim ma opogore opogore kaka mano mar tuochego mag kansa kod moko. Ka bende koro mo seche mabiro nyime wadhi miyo thoth kaunti kendo kod chenro ni bende nyaka sani koro dhi nyime e kaunti ma Migori. Wache yo makara ahinya kendo ileronwa kutene kod chanjo. Oganda ni penjore ni bende chanjo mar corona ni bende en gimoro ma pod ochuno koso nyalo bedo e yo machalo nade. Joyce en buok ni pod ichiwo chanjo. Chanjo nyaka chiwi ni ka oduto nyaka booster kose. Nayudo message mar 2. Kaorona kao mokuongo. Kata kamano koro Joma ogoni erokamano ahinya. Kendo koro ngawe mondo iluw chenro ma kamano kelno gi weche manyien mago mag migago. Ka koro sani chenro mar mbaka oromo osekalo dakika 40 tok saa 4 mano mar okinyi wakaw yweyo mokuongo. Ka waduogo twak dhi nyime, pod wantiere ka gi welo ma wigi otimo jere. Kik idhi mabor, waduogo ka twak en mano mar lokruok mar kor lwasi e wang' rowere. Wawinyane duond gi. Kik idhi mabor, keto mane mbaka oromo e Ramogi TV. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. En ot mar jower duto te. Amen. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita, win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie,
weche ne dong' mathoth. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar gin kanye. Kik bai, mana e Ramogi TV. Machiegni nyako Ramogi jwang' thuolo machielo ma wakawo kendo mar duogo e chenro mar mbaka oromo. Kendo en mor marwa ni pod ikete kar kae mondo wameda puonjore ka wang'eyo gik mopogore opogore kotenore kod lokruok mar kor lwasi ahinya e tong wang' rowere ni wan to wanene yo machalo nade kaka ojende to ahinya gwenge ma Kaluo bende wantiere kod ng'eyo. Joyce ote thoth ahinya ang'eni kama ochope sani wadarango kama chielo monyalo yude e weche mamoko mantiere. Kata kamano otegi magimedo donjo kacha e mbui mag SMS no koni en 3-6-000 kaka machielo bende wantiere kod ote mamoko ma pod medo donjo nwa e Facebook marwa kachiel koda ka mbui mar X kachiel koda kamano mar YouTube. Kapok wadhi kata Victor Kelo ka entiere piny mar India yeno mondo mwakala ne ote 2-3 moko mantiere kar kae tang'eni ang'o wayude ne otego achiel kachiel. Nitiere moko ma ang'ini ang'o wanegi e mbui kanyo Joyce ka wanyalo somo gi mana achiel kachiel mano ka gintiere kae. Engineer Lazaro Kanyambok wacho niya organizations mathoth ochaka encourage local entrepreneurships. Wacho ni history wacho ni colonial governments ne oloro ne oganda jo-Kikuyu e tije andika. Wacho ni mano diring Mau uprising. Wacho ni to ne giduoge wacho ni owandegi mago mopogore opogore. Wacho ni kendo ma ne omiyogi gi succeed e loso mwandu. Joluo opuonjre mano e riwo. Wacho kanyo ni opuonjre riwo paro. Wacho ni kaito giwe apply nyiego everything. Nyiego donjo kar kanyo wenda ang'kona weche mag nyiego gi joluo. Wacho ni mano dakiset penj ma in mechake itimne kata nonro kendo itimne kendi mano penj ma tie kar kanyo nyaka wawe kila ng'ato play part mare. Ina Lazaro Kanyambok mano ma Kariobangi jamaguje Kanyada. Joyce ntie ote machielo mapontiere kar kanyo mar Mama Kerayan. Mama Kerayan bende wacho kanyo aneno malera ka ntiere sondu kae wacho ni gini onego wakaw ma serious. Wacho ni ana Mama Kerayan mano wechego mabende otudore kod lokruok mar kor lwasi mabende nyaka sani wacho ni nyaka kawe ma serious mana kaka rowere ma wantiere godo okinyi makawuono wacho odiochieng' makawuono akia kwa ntiere kod ote machielo koze wasoma ne moko kuom ote mabende aneno ka nitiere kokale namba mar 2-3-6-000 ka bende wacho ni maendi Peter Okungo ka ntiere Siaya County. Wacho ni wan waseikore gi yiende mathoth ka bende wacho ni en oseikore kod yiende mathoth. Wacho ni pidho yien bende nyalo konyo ahinya te kindegi manitiere lokruok mar chal mar kor lwasi. Mano okinyi bende winjo e chenro mar kaka wanene ka jogo ma ohero pidho yiende winjo kanyo bur ka bur nyaka pidho yiende. To bende wacho ni ka sani ponono ija higni 50 onego bende isepidho hiki ipidho yiende 50. Joyce isepidho di? Anasepidho hika. Kike wache kasa. Nyakora Ramogi jwang' wantiere ka ote machielo. Engineer Victor Okuna wacho ka ni migao mochune wechego mago mag alwora mano environment wacho ni came up with the climate change bill 2023 mabende ne okomako weche mag tiyo kod yore mopogore opogore manyalo neno ni ogo okenge mag rito alwora yo makare. Wacho ni ang'oma joma tindo dhi timo mondo mi sirkal okal bill machalo kama. En paro moro mantiere kar ka. Nitie jotelo mopogore opogore mabende nitiere e mbui kachiel koda jogo mantiere e ute bura mopogore opogore. Welo pod wantiere go ka. Koro welo chenro mar mbaka oromo wantiere kar kae mano ka otenore kod weche ma wantiere go ka twak achiel kachiel. Koro kik udhi mabor kendo ukete mana kar ka nikech wawinja ne pach jopiny bende nigi wacho nare kopogore kata gi paro maro mane studio kar ka. Joyce koro wadhi ane kaunti ma Mombasa kama wadhi do kanyo joja oko mondo omiwa ne pach jopiny mano kotenore kod twak mandio go odiochieng' makawuono kaeto kono bende gino ma oluwo mano ka ntiere kaunti ma Mombasa.
kaunti ma Mombasa ka wantiere kacha kod George Aoko. George Aoko ora musikanyo ni oyaure kino machiegni mbakoro mukawuono ikonwa jo ni ogana to koro wacho nade kotenore kod twak ma wantiere godo e studio odiochieng' makawuono e chenro mara mbaka oromo machiegni George. Ero kabana hanya club pasolo shawinji maber kowuok kaunti ma Mombasa. Kawuono atimo limbe e gwenge ma Maweni manontiere e od bura Manyali kuma dwana wuoye gi jodak e alwora ne gi to giwacho ang'o koluwore gi twak mag weche mag kor lwasi to chutho rowere ang'o gini magi paro ni onego beni timo lokruoge monego beni iketo to chutho kotenore gi area wa kata e pacho kaendi to chutho e kaunti ni ma Mombasa. Awuane gi moko kuom gi mondo awinjane pachgi to giwacho ang'o. Suda machiegni ka chekna gi nyingi to nyisa ni wang'e ni twak ma kor lwasi biro e pacho kaendi in ang'o ma diher wache? An gi nyinge luonga ni Samuel Okinyi, ajadak mayudre Maweni e Nyali ka. Twak mabiro ni an gi madagombi kata madagomb ni sirikal ong'inwa koluwore gi kaunti wa Mombasa ka. Mtaka mwadake ni chuodho ng'eny sana ka koth ochwe kendo drainage rach sana. Koro wagombo ni ka sirikal twak mabiro ni wagombo ni sirikal mondo olonwa kaka onyalo losonwa drainage ni mondo bede maber maka pi obiro to yudo kama mol madhiye maber kabisa. Alafu mar ariyo awinjo kaka program mar pidho yien bende dhi to Mombasa ka kwang'iyo to program mar pidho yien ok wanene kabisa. Kendo yiende tin kendo Mombasa ka to yien gi maber sana keto environment bedo maber. Koro an mage madagomb ni sirikal mondo wuoye mondo ne kaka nyalo losonwa. Ero kamana yenya. Wayude jadak machielo. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Hebu tuelezee kuhusiana na masuala ya climate change. Pengine kwa mtazamo wako ni masuala yapi yanayostahili kuzingatiwa hasa kwenye kongamano ambalo linatarajiwa humo nchini? Okay, kwanza kabisa kwa majina naitwa David Ameso. Mimi ni mkazi wa Maweni, sehemu ya Nyali. Okay, kulingana na masuala ya weather na changamoto ambazo naona zinakumba especially mji wetu wa Mombasa. Naona drainage system iko chini sana, ambapo kama sasa hivi wanaangazia El Nino inakuja mwezi wa 10 mpaka Disemba. Naona tutakuwa na changamoto ya mafuriko, alafu sisi waendeshaji pikipiki barabara nyingi serikali pia haijatengeneza. So unapata kama wewe ni mgeni kwa barabara unaweza jipata umeingia kwa shimo yenye ulikuwa hujatarajia na ukaangusha mteja ama wewe mwenyewe pia ukaanguka ukaumia. Na hiyo yote inachangiwa na weather. Sasa kama venye mvua ikinyesha maji ikijaa huwezi jua kama hiyo place iko poa ama ni mbaya. So ningependa kama serikali pia iangazie sana mambo ya barabara. Kuna sehemu zingine mafuriko ikikuwa unapata mteja akikwambia huo umpeleke saidio hauwezi fika huko sababu unaona maji ni mengi na unahofia pikipiki yako inaweza zima ama ikaleta shida. Na kwa hiyo jambo sasa uta balance kuriski hiyo 50 ubebe 50 ama 100 uharibu pikipiki ambapo utaenda itakukost kama thousands of money kuitengeneza tena. So unaona inakuathiri ambapo hata El Nino inakuja lakini kuna ile wasiwasi ile hofu kwa sehemu zingine. Alafu kitu chengine tena drainage system utaangalia maybe nyumba zingine zimedirect zao sewage kwa nitasema hizi tunnel mabomba ya nini alafu inapeleka baharini ambapo inachangia kuaffectia aquatic life. Na unapata ile ni uchafu inaenda inakuwa nini na kwa drain kwa bahari. Kitu kingine tena ningesema watu wanakata miti baharini kama mangrove forest. Utapata mtu akitaka kujenga nyumba nyingi nitasema saa hii labda watu kidogo sababu ya technology watu wanajenga na mawe. Lakini vile pia mangrove forest imekuwa tumika sana huku mitaani. Utapata mtu amechukua ile mikoko na mahali ambapo ametoa hawajapanda ingine. So unapata bahari ile msitu wenye inakuwa around inaisha lakini hakuna ingine. So with time utapata kuwa tunasema kuwa miti ndio inavuta mvua. Lakini with time unapata kuwa hakuna miti hata alongside the coast region, hakuna hiyo mangrove forest. So with time sasa unapata hata aquatic life inakuwa very difficult sababu kuna samaki zingine mpaka zikuje huko chini ya mangrove zipate kufanya breeding ndio nini kwe. So with time unapata zikipata hakuna miti pale hakuna nini na nini. So unapata ile ecosystem yao pale inakuwa affected. Ni hayo tu. Tupate mwingine hapa wa mwisho. Tuelezee tu pengine wewe hisia zako ni zipi na ni masuala yapi unayohisi kwamba yanastahili kuangaziwa sana katika kongamano hili la kimazingira ambalo linakuja humo nchini. Anza kwa jina. Kwa majina naitwa James Kiari Gekonyo.
Mimi ile kitu naweza nikasema katika hii mtaa yetu ya Nyali ni kama yani sisi twajiona tumetengwa. Sababu ni vijana wa hapa Nyali hawapewi kazi za kufanya, na wakija wanakuja wakisema vijana wa hapa Nyali ni waizi. Kama kijana ukimpa kazi kesho kutwa atakuibia. Kwa hivyo hiyo kitu pia natamani sana nione, hata kama si mimi ama ndugu yangu akitoka, mimi pia nimetoka, si ndio? Kwa hivyo yule mwenye ambao amesimamia vijana hapa, si wamama peke yake ambao wanabebwa wakitoka hapa. Wamama wengi wa Kisumu ndogo wa Mnazi Mmoja ndio wanachukuliwa, na waezi hata kurusha hata gunia kwenye gari. Sisi vijana ambao tuna nguvu hatupewi kazi. Kwa hivyo kama kuna vile ambao itawezekana tuangaliwe, pia sisi pia tunajitetea. Kwa hivyo kama itawezekana, tumeomba hii ujumbe umfikie, na tena umfikie na hawa ndugu zangu wa bodaboda pia waangaliwe. Sababu ya nini? Kitu ambacho naweza sema, huwezi kuambia mtu wa boda ati uwe na reflector uwe na nini. Naona? Kwa hivyo hiyo yote muangalie reflector na yes. Asante. Tupate wa mwisho chakina chakagi nyingi tinyisa ni weche ma climate change. Angoge ne miparo ne gubeni ilo setwork. Mone gubeni dhi nyime pachoka. Mimi naitwa Noah Hassan na Secretary General Nyali Sub County bodaboda, na niko na mawili nataka kuzungumza kuhusu mazingira ya Mombasa. Mazingira ya Mombasa imekuwa ni swala ambalo limetusumbua kutoka kwa uongozi wa Joho mpaka sasa tumeingia katika uongozi wa pili. Ni masuala yapi hasa unahisi kwamba yanastahili kujadiliwa kuhusiana na masuala ya mazingira na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga? Kwanza ni utaratibu wa kukusanya hizi garbages, hizi takataka. Kuna mpango ambao governor alikuwa amekuja nao wa kuweka kazi hii inaitwa Mombasa ni yangu. Hii ni program ambayo ilikuwa ni mzuri na sisi tuliunga mkono, japokuwa ni kitu ambayo inakuja in phases. So hii in phases imetu affect kwa sababu kuna tokea wakati hawa vijana hawapatikani. So kwa kuangalia vizuri ni governor angalie ni washikadau wapi ambao atawashika kuwaleta katika county wamsaidie kuweka hiyo utaratibu ili vijana wakuwe kazi kila wakati, ili itagenerate employment kwa vijana wetu ambao wako ndani ya Mombasa. Asante sana. Asante sana. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV weche ngeny idoka wawuoye weche mag lokruok makor lwasi, weche mag ndok mag tije, to weche mamoko bende pod sieko manyiso ni nitiere weche mangeny. To kata kamano pod wabro medo mana luwo weche kaka gimedo tuch. Kopogore gi ma kawuono wageno yudo jatend piny mano Migosi William Ruto monego bene sidho ayanga pikipiki miluongo ni electric motorcycles e alwora mar Mamangina, mamano bende e achiel kuom gigo madwa luwo e odiochieng' ma kawuono ni. Kuwuok e alwora ne Mashauri yako ni Ramogi TV, nyinga and George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo paro mar jodak e kaunti ma Mombasa ahinya kotudore koda wach mabende watwak e studio kae mabende otudore koda lokruok mar kor lwasi. Kowuok e kaunti ma Mombasa adwani wang'ad kendo mar mondo mi wadhi e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay tang'eni kawuono waluwo gimopogore. Nitiere Shauri Moyo. Shauri yako. Koro ali abich to nie kaunti ma Homa Bay to koro kodhi akiana en koro dhi ango dhi Shauri Moyo koso dhi Shauri yako koso dhi Sofia. Shauri Moyo chabe ni Kisumu donge. Shauri Moyo koro nitiere counties mopogore. Koro kowuok Shauri yako mano kama George Aoko oloso kodwa achiel kachiel wayudo thuolo mar dhi e kaunti machielo bende mondo miango wawinyane ka thor wacho odiochieng' ma kawuono mano en lokruok mano mar kor lwasi kama gik madabedo ka waloso odiochieng' ma kawuono Joyce ka koro achiel kachiel bende nitie sigana mani kelonwa kanyo motelo e wechego mago mag rito nitie mago mag ngima jodongo, ngima jogo modak kod achiel nani mopogore opogore. Gikanyo nyaka Ramogi Ajwang' wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Ali Abich ka nitiere kaunti ma Homa Bay. Kama odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay nitiere ndikruok mar jodongo ma bende biro bed ka indiko mar mondo mi gibi giyud omenda mar sirikal ma sirikal chiwo ne jodongo kata mano ma hikgi oniang'a miwacho kanyo ni en omenda mar Inua Jamii. Ali Abich kinyalo winja e yo makare ka intiere kaunti ma Homa Bay inyalo mana nyiswa ni gisani intiere gi kanye kama chenro mar ndikruok
osechakore. To ponono gin jodongo adi mosechopo kanyo mar mondo mi gindikre? Ali Abich. Erokamano nya Joyce Oduor, wabiro achiel kachiel ka wantiere e ofis mar chief ma boma ma Bay kaendi. Mana kaka wacho no endo, sirikal ne ochako ayanga chenro mandiko jodongo kachiel kod nyithi kiye kod jogo eko modak kod kit ng'ol mopogore e bwo chenro mar Inua Jamii ma itimo e counties 47 ma pacho kaendi, kendo county ma Bay kaendi chenro ma kamano chakore ayanga sub counties 9 ma Homa Bay kaendi, kama jogo eko mani kod ng'ol mopogore, nyithid kiye kachiel kod jodongo ma hikgi oniang' ma bende biro bedo ka yudo omenda ma sirikal golo e bwo chenro mar Inua Jamii. Chako ayanga chenro ma mondo mi kaw nonro margi e chenro ma kamano, ka en thuolo chenro ma biro dhi nyime kuom thuolo ma dwe achiel mabiro kochakore tarik 1 odiechieng' ma kawuono nyaka tarik 30 dwe ni endi. Kaka inyalo neno achiel kachiel pichni ma wan go kaendi en ni jodongo oseyuoro kaendi kachiel kod jogo eko modak kod kit ng'ol mopogore mondo mi chak ayanga chenro mandikogi e system kata chenro ma sirikal dhigo nyime e bwo chenro mar Inua Jamii, ka bende en chenro motele kod jalup commissioner e sub county mar Angwe e low county commissioner ma Homa Bay kaendi, ka bende apisas go eko mawuok e migawo ma nyithindo bende oyuoro kaendi mar ng'iso jogo eko ni to gin ang'o gin midwaro kaluwore kod chenro ma gichako ayanga odiechieng' ma kawuono e Homa Bay county kaendi. Chenro no idhi tim e sub county 9 mana kaka nasewacho, kendo chenro chalo kama endi e sub county ma Homa Bay kaendi. Chenro no chaki office chief mantie Homa Bay e town ka kama wantie odiechieng' ma kawuono, ka e sub county ma Ndhiwa chenro no idhi tim e office DCC mantiere e sub county ma Ndhiwa, ka e sub county mar Chunyo South chenro no biro timore e office chief mantiere Kodera South location, ka e sub county ma Suba South kata ka chung bura ma Suba South chenro mandiko jodongo ma hikgi oniang', jogo eko ma nyithi kiye kachiel kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore, chenro idhi tim e Lakanyiero Chiefs Camp, ka e sub county mar Chunyo East chenro ma kamano obagi odiechieng' ma kawuono e Ramula office DC mantiere sub county mar Ramula kono, ka Rachunyo East chenro idhi tim kama Rachunyo North chenro idhi tim Kamudi mantiere Kindu Bay Town, ka Rangwe chenro dhi nyime Gongo Chiefs Camp mantiere ward Makagana. Bende sub county mar Chunyo North ma Suba North chenro ma kamano itimo West Gembe office chief mantie West Gembe, kendo ibro bedo kodhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro tene kochakore odiechieng' ma kawuono nyaka chopi tarik 30 ma sirikal biro dhi nyime kar kawo nonro mag jogo eko magin jodongo ma hikgi oniang' kachiel kod jogo eko ma nyithi kiye kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore mondo mi giyud omenda ma sirikal golo dwe ka dwe ne jogo eko ma nitie kidieny masekwano go eko. Jogi sana aka kod achiel kuom jodongo ma sani koro yuoro mondo mi kaw nonro margi kaluwore kod chenro mochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e boma ma Homa Bay kaendi. Jaduong' machiegni bo chako gi nyingi ting'iswa ni kawuono sirikal chako ayanga kawo nonro mag jodongo. Bende isebedo ka ineno ka chenro ma sirikal kawo go nonro mag jodongo kod omenda ma sirikal chiwo dwe ka dwe ne jodongo en omenda manyalo konyo e chwalo ngima jodongo e pacho kaendi machiegni. Erokamano wabiro ka kaka an miluonga Musa Kongo Juma Kongo Otieno, to gima wabiro ka sirikal oluongo mondo mi okonywa ko wan dang' wadwok nyalo kamano ka sirikal oyie mondo okonywa nyalo bedo maber. Kaka an aonge tich matiyo to nyaka nae tina nyaka koro yika romo 70 onge tich matiyo, koro ka dang' sirikal yie konywa gima matin anyalo yudo kar sabun moro kata ka nyathina moro e sikul anyalo po ka keto ne moro matin an dang' ago erokamano. Koro sirikal onena kaka wuotho oganda te kata okan kenda oganda moro amora mobiro kama osoromo higa 70 sirikal onena kaka tiyogo ok ni an kenda. Bende mae thuolo mare mokwongo mabiro temo koso bende setemo chien kaendi mondo mi ondikre chenro ni? Mae mokwongo aonge okora moro, mae ema birogo kata mane biro no ka bi kai ka pok oromo, koro kane ika romo emomiyo abiro.
kapok awedhi mondo udhi ondiki kacha waneno ka jodongo moko osebedo ka ywak e koro gwenge ni samoro nitie kaka mibadhi kwako chendo niendi mayudo ka jodongo ma gisechopo 70 kaka in kamaendi iweyo ka samoro jogo momiti matimo ndiko jodongo ka michalo jodongo gweng chife koro gwenge samoro gisebedo gi mibadhi moko manyamolo stamo jodongo ma gichopo 70 ndiki kang'eni kaka achiel kuom jogo moyuoro kaendi beneno ka ang'o mo sirikal onego bed ni timo mar duoko chien mibadhi ma samoro kwako chendo mandiko jodongo e bwo chenro ana wuon kik awach miriambo jodongo moseromo machalomo gi oromo mane haibero ndiko e mbele kanyo to naneno ka dhi maber kendo ka chieng' ma pesa nogik taneno ka gidhi ino kane okora moro kadama gi wago modang' ariambe kamano erokamano nya Joyce mano ne wan kod achiel kuom jodongo masani koro yuoro mondo mi ndike chenro mar Inua Jamii project program masani koro ochakore ayanga e sub county ochiko ma Homabay kaendi kendo obro bedo kodhi nyime chakre odiochieng' ma kawuono nyaka thuolo ma ndalo 30 mabiro ka jodongo eko ma igi osechopo 70 nyithind kiye kaachiel kod jogo eko modak kod kit ng'ol mopogore opogore mawuok e gwenge ma Homabay kama pok norwaki e chenro mar Inua Jamii biyudo thuolo mondo mi ndikgi mondo gichak yudo omenda ma sirikal oketo mar konyo jogo eko ma igi oniang' nyithi kiye kaachiel kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore e pacho kaendi wapod wan ka wabro ng'iyo ni to gin namba maromo nade mibiro geto ndiko e kaunti niendi kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro kaendi Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homabay wawinjo kanyo yo makare chenro mar ndiko jogo ma bende biro bedo ka yudo kony kokalo e bwo chenro mar Inua Jamii chakore ayango odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homabay kendo biro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 kapo ni nitiere kaunti ma Homabay inyalo chopo e centers mopogore opogore mar mondo mi indikri kapo ni in jadongo kapo ni in nyathi kich chop kacha mar mondo mi indikri e yo makare. Cleophas pod wantiere twak lony manyasani omiyo wasechopo wawuok Mombasa wadhi Homabay wadhi koro sani wadhi nyaka India wadhi mbele kod twak mar wadhi India kendo koro ka wadhi India wan kata kod Victor Okelo twak ma kawuono koro wasewuok e weche mag Inua Jamii e kaunti ma Homabay kama Ale Abich osemiwa mathoth koro waduogo e twak ka koro achiel kachiel mondo mi ang' watieki wach mogik ma Victor Okelo nyalo bedo godo. Nitie oganda mathoth ahinya machiwo sir mopogore opogore mago mag omenda ahinya sani koro awaloso weche go mag omenda migolo kod riwruoge mag piny mangima mano mar UN ka warito kata mar neno jotelo go bende ka biro pacho kae gin gik mage modhi bedo kae ka warito neno kata ma wageno wach mari mogik e bodek achiel nyalo bedo mane Victor Okelo ka korito kod achiel kachiel ka in India. Okay, erokamano ahinya amedo mana jiwo jokanyanam mondo wamed pidho yien tie constituency moro sia iluongo ni game chief ni luongo ni Odera Kango noketo chik ni ng'ato ka ng'ato nyaka pidh yien 50 koro iluongre meeting iwacho gi Kiswahili ni jite mkutano yiende adi misepidho tem jodongo ma di register Inua Jamii kawe pesa matin inyiewogo yien nyaluo ipidhi wabo pari godo to wakwayo jo ng'ato ka ng'ato otem pidho yien to bed yien mar manyachon kaka po odar kagna ochol otumbar otamoliech manera kata rabuor nitie kata roko yiende nyaluo ng'eny kabisa yiende gini gi kony mang'eny moingo bao gravelia gini gi tem ipidh yien nyaluo kata matunda wan gi program moro mwakelo ma ipidhe matunda e skunde mondo nyithindo ma nyakoso kata gima cham higni 5 mabiro nyalo pono matunda ni e skul do chamo kora kwayo mana jokanyanam wawuog ruoko wapidh yien to tem muoyo to vijende manya advice man Nairobi kidhie e summit ni penjo nini inyatimo ang'o penjo eng'eyo kori penj inyawuotho kata office moro amora ma deal gi environment gi kijende penj MPU penj MCU ni ang'o motemo timo kalure gi yien to chipe mag gwenge jodong gweng jiuru jogweng mondo pidh yien mine ema ng'eny gi dhi e puodho ok en aina pap lili iyudo ka tinde tinga puro puodho en aina pap kabisa puodho inyachiel kata gi yien ikete siale bathe inyapogo kata puodho ding'wen kata dek gi yien kata siala yiende ng'eny siala kipidho to kata tiende inyapidho kata oduma mati maber mane kwayo thuolo marwe morumo Victor erokamano ahinya kuom paro maliw ma bende ichwalo kanyo ijiwo ji mar mondo mi opidh yien. Lawrence antiere kuomi wachni mogik ahinya ahinya ne jotelo ma bende wantiere gode pacho kae ma bende ahinya gi sani ma bende wantiere kod wachno mar lokruok mar kor lwasi inyalo ng'iso jatendi ang'o mar mondo mi wa mitigate kata waked kod lokruok mar kor lwasi e piny Kenya kod e Afrika mangima. Kipacha in yen ma jo Kenya te
koro wawuo ne jatenda kuma ma migosi uchila yako koro bi okawo romone ma serious okawe gik moko monyalo dhi konyo godo jo Migori County. Wang'eyo maber ni Migori County e achiel kuom counties mabedo affected. Yateke kanyo nitiere kama ka kodho chwe riwa kuja po to hinyo ji. Koro sani okon jowa modak e tie riwa kuja kanyo chon gichak chon mondo gisudi kech gini gima serious. Kuma ang'eyo maber ni wapuro ne akwayo jowa ni mondo wachaku watimo practice mar pidho yiende mang'eny mondo okonyo. Erokamano ahinya. Tobias, wach ni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Kamano eko. An gima nyalo wacho en ni lokruok mar kor lwasi en gima wapako gi dho ngere ni ecological emergency. Wasewinjo ni El Nino biro. Kata drought bo osebet katimre. Oro ma en drought. Gigo kobiro nitie kata lee ama nitie yiende nitie kata dhano be nitie kaka affect livelihood mek dhano ahinya. Iyudo ka El Nino biro jok moko dhi gi ute ji dhano dhi hinyre. El Nino kobiro nitie rech kata seche moko mantie nam nitie kaka onyalo hinyo gik moko le mantie oko koni nitie kaka odhi hinyo be. Koro nitie gik mang'eny ma wanyalo lose from just climate change madhi biro ni. Koro korka yore mek kaka jorowere anyalo kwayo ni civil society organizations, donors, sirkal, ojende gin ready make mitigate ama make riwo lwetgi mondo gi come up with solutions, innovative solutions kaka Pauline owacho to climate change. Gima dwaro en mana support and synergy like riwruok kanyakla to give us the agency mondo at least wakony with the reducing climate change. Erokamano ahinya. Pauline, antiere kuom wach ni mogik otudore ahinya kod wechego mag innovation kod wechego mag omenda ma bende ni yoro mar mondo mi okony e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Erokamano. To mara mogik en ni jotendwa especially moko ma county gi nitie avenues magin go mag pesa kaka floka funds. Gi make sure ni pesa ni ochopo kuom ojende to chopo ta kuom joma deserve. Ojende ngi innovations mang'eny nigi CBOs nigi NGOs koro gi make sure ni pesa gi okonyo rowere man gi CBOs NGOs gi to ko end up nodonjo kuom gi kata odonjo kuom relatives gi magin go in power. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Pauline ma bende oselero yo makar gi mopogore opogore mantie kar ka. Wach mari mogik Martha itiyo kod rowere jogo mamanyo tije jogo mantiere spaces mopogore opogore. Wach mari mogik kuom gi kotenore kod romo mabiro juma manyien. Erokamano. Wan gi social enterprise miluongo ni First Step Hub. To gima watimo ne ji training mondo giyud skills, giyud tich. Nitiere tich mang'eny mantiere climate change. Koro an akwayo ni kin youth tionge tich koso ikalo penj ok inyal yudo skills ok inyal chulo fees. Join First Step Hub obo mi training kata mar keto solar kata mar keto biodigester kata mar repair. Tibo yudo tich dala, tich ng'eny. Kaka osiepega osewacho, nitiere innovation mabiro jogi bodwaro jotije. Koro mondo join na mondo wa train to kwa biro iri kaka jatelo mar county government. Support youth, support CSOs, support social enterprise. Nikech ok inyal tiyo kendi in e office. Giyudo ukan jo. Ginyalo yudo www.firststephub.com. Kasto be wan gi social media handles kendo kinyalo luwa Kinyi Otieno, LinkedIn, X, Facebook. To wabo nyalo konyore. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach machielo mantiere kar kanyo mogik Tabitha iloso weche mag green skills. Med mano gi dakika achiel kamedi kata gi nus dakika achiel gi nus mondo mekoro itieki gi kar kanyo. Wach mari mogik. Erokamano Cleophas kuom bedona gi ng'uono moro matin kanyo. Lakini adhi wacho mana gi dakika achiel. Mara en ni Joyce nowacho wach moro kata ni jodongo marwakre gi lep yudhe asto ka pesni gi obiro kor gwenge to gine magiyudo wakwani mondo sirkande ma kor gwenge ong'i matut mondo pesni gi kabire kor gwenge. Pauline owacho wach moro mar pesa milo mar fal en floka ananene siaya kacha kendo I think an steering committee moro kanyo mar environment da wacho ni kaka ne gin gi approach mar chiwo kony ne wards mondo obed climate mitigation actions
from the ward levels we mondo the common kata japiny man piny kata cha mondo yud pesnigi mondo konyre asto weuru mondo wajiw yudhe mondo ogereuru mondo yud pesa okalo kuom weche mag agriculture, agribusiness, its value chain, food supply chains kod nyaka green skill economy magin weche mag alwora kod rito alwora makare. Erokamano ahinya Tabitha, Martha, Pauline, Tobias, Lawrence, kachiel kod Victor, mabende ne tudore kodwa achiel kachiel kowuok e pinyno mar India. Mar mondo mi wapuonj rawere ahinya kotudore kod ting' magintiere godo e lokruok mar chal mar kor lwasi. Summit mano mar Africa Climate Summit chakore ayanga chieng' wuok tich, mano ma juma manyien. In kaka rawera inyalo wuok oko mar mondo mi ichop kacha ipunjri achiel ariyo adek ewi gigo minyalo timo mar mondo mi ikel lokruok kata ikonye e tieko lokruok mar kod lwasi manyaka sani wacho ni ponono nitiere kaka oketho gik mopogore opogore e pacho ka. Erokamano ahinya kwa Ramogi Ajwang kuom bedo kodwa nyaka ne wachak twak marwa kata chenro marwa sa 12 mar okinyi. Sani en mana dakika 14 tok saa 5 mar okinyi kata saa 5 mar onyango, manyiso ni chenro mar mbako romo orumo gi kanyo. Nyaka warom juma manyien, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang ka utulu mari weekend wachopo ka en gi birthday mari chopo higni 20 pidhe yiende 20 kama intiere. Kionge go to orne ng'ato omenda moro dala kucho onyewe yiende 20 opidhe loi ka ok inya pidhe buo Nairobi kar kato. Warita alwora ni mar wang'e ni bede alwora makare kendo maler bende kelo ngima makare ne wan waduto. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro machak nyaka sani, watieke gi kanyo. Ne jogo duto mano kelo chenro biro ni makare moting'o directors, jomak duol, jo kamera, jo graphics kachiel koda ka jo TX, jogo makoro chano chenro mopogore opogore mabende nitiere kar kagi, jogo duto ma ochopo kodwa e kor gwenge. Mano moting'o reporters wa mowuok e kaunti ma Migori, Homa Bay, Mombasa, wawijo gik mopogore opogore mane makelo e giko kendo puoch gi pagi. Watimo juma ni duto, watimo yo mopogore juma manyien. Nakeli chenro kachiel koda ka Joyce Oduor, nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo Kanyakwar Muke Unyakach Sango. Kauna wan gi rowere, oriti masani meneno chenro mag Ramogi TV.